karka Brenda Ongalo acha kodi wach mogik memiyo ka watieko sando gi thuolo dakika 4 wati kode makare kaachiel koda ka Eunice ka watieko. Wach mogik madabet godo kawuono en ni mana kaka Eric owacho, wach mar climate change en gima ni kodwa, en gima onego bed ni wadil godo kiwan. To kaka wacho ni onge ng'at achiel manya wacho ni en onya deal gi climate change, ni koro wawene sirkal kende kata wawene international community kende. But it's also time mondo let us change tact. Pesa ma wasebedo ka warito ni wuok global north cha, waneno ka gigo kodwa kwano moro mok ber. Koro it's also time mondo let us also try and finance our own mitigation. Or rather finance our own climate change issues locally. Nikech ka wamedo ritogi, effects ka to ok rit ng'ato. Seche ma oro biro, seche ma flooding biro, seche ma displacements timore, our people continue suffering. Pile ka pile wayudo ka chiembwa ma wan godo ema dok piny. Health wise kata weche mag cancer, skin cancer gini wanema pod wabedo go affected. So it's also time, it's a call, rallying call to all stakeholders ni mondo watem wanene ni kanye focus watu go bede e climate change kabisa moloyo anything else, nikech onge development mora mora ma wadhi timo e piny Kenya ka, onge development mora mora ma wadhi timo e